Ramogi TV wayudo ni jodak kama wuok e gwenge mane alwora mar Nam Kanyaboli koro nitiere kod ywak ni nam koro osemuomo rageng' mage kendo mano keti mondo mi odine kendo koro kethonegi cham. Kethruok mar nam koro rocho chenro mag lupo apaya kethore ka jodak bende koro ywayo kwayo piny owacho mondo mi okaw kenge mapiyo mondo res ngima mag jodak mag gwenge ma oluoro Nam Kanyaboli. Gwenge kaka Kadenge kod Kaugagi ma ogo tong' kod kaunti ma Siaya bende koro chako yudo pek kama koro chunogi mondo mi gichak golo cham kata kapok giikore. Ka ndara ni nene konyowaga wapo ka gini obwogwa ka mandara ni omuocho odiochieng' achiel makoro pi odok Manyala yote. Koro wadwaro mondo yo wanwang'e yo madikony go ndara ni mapiyo piyo kapod gik moko hinyre mang'eny. Pigni wadwa ni mondo dine piyo nikech dhok kaka dhok modho onge dhok gine pi olokre uchido kabisa makati kata kimtumo pi tido ka gimodho pi makoro iwinjo na kakai. Nitie wang' marwako Pii Kanyaboli to nitie wang' magolo Pii Kanyaboli nikech nam nyaka bed marwako gu magolo. Koro magolo kacha nodinore kokelo yugi mang'eny kod kuoyo kod kite koro ne tek. Nitie gik mang'eny mokethre nikech kam wachung'ie ni chinga kora chwich koni ema nitie puothe jolokani kod jolokani. Jolokani opuro tiende kocha, jolokani bende opuro iye ka nitie sembni madongo. Koni ema nitie kata farm mar investor miluongo ni Indian. Koro mago duto gin waterlogged, pi osepong'o gigi duto. Ndecha odhi ariyo. Moro nyocha ka apidho, moro nyocha sochwoyo, baso doyo, oganda ng'eny gine ni nyori ka gine dwe mar auchiel ni apudho oganda. An gi nyithindo matiye, ma wuon gi notho. Kaka timrago onge, min gi be onge. Koro mga